Nyakwara Ramogi Juang mago kachiel kod mamoko mathoth e yor adimba rwakni machiegni e weche manyien mag ka gi kacha bed koda nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Jatend piny William Ruto koro wacho ni gibiro tiyo matek mar neno ni onge oganda ja Kenya mora mora modong chien e yor ndikruok kod chudo ne okumba mar thieth mar SHA. Matok yango jumbe moko adek mokalo ni piny owacho biro chudo ne kwan oganda duto maromo milion 2.2 maonge nyalo mar chulo omenda madwarore ne okumba mar SHA. Kaluwore gi Ruto, ma en achiel kuom yore mag neno ni oganda duto oyudo thieth makare kendo ma rang'iny mamalo. E kindego ojiwo bende jood bura kaachiel kod governors mondo mi oriwre lwedo gi sirkal mamalo kaka yor fwenyo jogo maonge nyalo kendo ma piny owacho nyalo konyo e yor chudo mar SHA. We made a conscious decision as the people of Kenya that because of the Constitution, Section 43 of the Constitution of Kenya, it makes it mandatory for government, because health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen of the Republic of Kenya. It is also our commitment under the bottom-up economic transformation agenda that we are going to make it possible for those who do not have the means, those who do not have the income, those who do not have land assets to sell so that they can get help, that even them, they will be beneficiaries of health at the highest standard possible.